Odonjone weche mag ohala ni jopur ochele mawuok e alwora ma Nyang'ande, kaunti ma Kisumu, okwedo okang' ma piny owacho kawo mar puodho kelo ochele marachar metrik tan 500,000 kawuok e pinje maoko ma ok oketnegi osuru. Jopurgo wacho ni keyo maggi pok oyudo kata chiro pacho kaendi, gino mochunogi mondo gius ochele ne nengo mapiny ne jo black mawuok Uganda. E sama to piny owacho to lieko ni michele orumo e chiro kaendi. Millicent Adhiambo ni kod lero. E sama piny owacho to nigi chenro mar yawo chiro ne ochele mawuok e pinje maoko mondo omol pacho ka, jopur ochele to yango ni wachno koro medo mana olokoyo kuomgi. Michele wan godo ka, kata sani wan gi michele. Kaka an, kumine ni kecha, an gi michele monego bina kayo Friday ni. Eka sareyo, mosebedo ready. Koro wen buok ne an, ni michele onge. Michele an go makata an be ago tamsi ni achaka dhi wite ne jo Uganda. Sirkal owe wuondowa. Nikech sirkal mawacho ni dwa omo michele okono. Wan ma wato kata higa mokalo nyo wauso michele atasara. Koro sama giomo michele oko to mag gi to wejo Uganda ma omo tero kuchacha. Kara gindo magi omo oko no to giomo nango to mawagi to giwe nindo kae. Koro wan mano kaka jopur wadagi. Kech michele ma en gima ineno gi wang' kendo ubiro nyaka ground. Mok ni idhi bet e pieduo kamoro tiluongo ng'ato. Ma en gima ni round ma pi maringo magi jopur, magi michele tinga choke yo kacha. Koro Kenya ok nyal bedo import to gin export. Jopurgo ywak ni jouso mawuok e piny libamba ma Uganda ema sani nyiewo ochendgi e nengo man piny mokalo, gino mamiyo gidong' ka gigonyore mana gi pado. Wach mar omo michele oko to magwa to kwamo kae jo Uganda ma omo dhi nyaka gi rice jam te ma inyalo los godo chiemb gwen mondo kony jo Kenya. Loja Uganda bicho moka ni anen propaganda lori chochungu ne ipuodho ken kata ndara en ipuodho ikayo timiyo ok nyang'e tanej gin mang'e tanej ma Kenya. Koro ngiso ni kikoro gikawe direct wakia kata tanej mwagolo ni kich michele ikawo gi puodho. To kaluwore gi sirikal kokale duol mochung' ne pur pith kod chiemo AFA, piny Kenya dwaro tan 1.3 mar ochele iga ka iga, to mana tan 264 kende ema piny Kenya gologa iga ka iga, manyiso nitie rem mar tan 1,000,000 kendo pur ma pacho ka golo mana tamalo 20 kende mar dwaro mag ochele pacho ka. Mano koro miyo piny owacho mako chung' mare e kelo tan 500,000 mag ochele kaka yor geng'o ngaji kod dwaro mar chiemo e kinde machuok mabiro, kendo konyo e duoko chien nengo chiemo kod mwandu mochuno mag udi. Ka koro chike kod dwaro matayo ochele mabiro donjo pacho ka oting'o ochele mana mar grade 1 kende ema ibiro yiene donjo pacho ka. Ochelego nyaka donj pacho ka ma ok odeko ne tarik 31 dwe mar 12 2025. Ochele duto mabiro donjo pacho ka nyaka bi puodhi kendo mi lesen gi duol mochung' ne nono mwandu pacho ka, Kenya Bureau of Standards. Magi biro timore ka ochele duto manie dero mag piny owacho osebiro us duto. Kata kamano, e puothe mag ochele e gweng' ma Nyang'ande, Nyando, lwasi opogore ka ywak jopur ne sirikal chalo kamae. Onego beni sirikal tudore to bire ground to gikawo michele kuom jopur. Raw materials nitie. To giwacho ni raw materials onge ni chakiomo oko abuok. Chiro ema wakoso kaka jopur. Kapok gikelo michele gi import kokelo onge ginyalo import michele gikele Kenya to gin giwegi jo Kenya go gibe mag export michele to Uganda. Koro gikwong gichung mag export Uganda ni mondo ka giwach michele onge ni Kenya wacho ni onge gi michele to in michake miyo ng'ato chiemo ti wacho ni denyo. Michele nitie, an gi magombo mana ni pesa magimiwa, michele to nitie mondo wang'i kaka wayaro badwa mondo wapur malach. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyalewa Skim, Kisumu County.